Alright. Erokamano biro dugo kuomi. Mano ne mana mawiya maka. Moya kuna nikech koka watu biro mbele ka. Jacob, ang'o ma inyalo wacho kuom higni ariyo chakre ne wa e yiero? Erokamano George. Chakre ne wa e yiero nyaka sani, anyalo wacho ni nitiere achiel kata ariyo mabeyo mosetimore. To nitiere moko be maricho mang'eny mosetimore. To anyalo nyiso jowinjo na paro ni gigi osetimore nikech sama ne watimo campaign mar yiero mokalo, ne nitie miriambo mang'eny mane adiera tin e iye, to jopiny be ok anyalo wacho ni en mana sirikal kende. Jopiny be noyie gi miriambo mang'eny momiyo ne gigo kura kaka ne gigoyo kurano. Omiyo maricho otimore nikech miriambo mane jopiny okawo kendo rwako sama ne josiasa go campaign. To mabeyo mosetimore to be osetimore nikech jotelo matin kuom jok mane wayiero be nitie mana wane wacho adier mane nigi intentions mabeyo ne jopiny. Kwa mfano anyalo wacho ni king'iyo national government, ok anyalo wacho ni jotend migepe mane richo. National government wasebedo, ker osebedo gi miriambo mang'eny kabisa. Kasto iluwe gi nao jotend migepe mano yiero. Mamoko no yiera nikech nochung' kod adier e siasa, but noko yiero gi kaluwore gi expertise margi. Ka wadhi e county government, bende nitiere jogo manochung' gi governors mano yier, mane odhi omiya tich nikech jogo nochung' kode. Noko yiero ji based on expertise mar ng'ato. Ido kaka chief officers, ido kaka directors mag departments mopogore. Ikawo ko ng'ato nodong' kaka MCA, atiyo gi mfano mar county na, ng'ato nodong' kaka MCA, mane tie sirikal mokalo. Koro nikech nodong' yiero nowe oko, okawe, okete kwa mfano e department mar reinforcement officers. Ene director kanyo. Tido ko kia anything to do with security. Onge expertise department. Koro yudo ka kuonde mokete jok machalo kamagi bedo gi rem kata expectation mag jopiny ok chop kare nikech jok moket kuonde gi onge gi expertise mar timo tije momiyo. Koro anyalo wacho in general ni josiasa wa kata jotendwa kosegonwa kura to nego wakawe ndalo mokari adek wabed piny to wang'e ni jopiny dwaro tang'o mwadwa timo ne jopiny. Then wayier jok makonyowa tije kaluwore gi ujuzi kata ng'eyo magin go kuonde mwadwa keto gino. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo adhi ane